kata mwalo kuno seche mumanyo nyithindo mudwa mondo kony. Ang'eni samoro pek nyalo eu nikech yudo ka kwan margi ni malo. Ere kaka uyiero munyalo kawo mondo mi kendo keto moko modong' gi ng'eyo ni magi ma omiyo pod ok okawogi to ka girito to gin geno mane momiyogi? Penjo mipenjo no emomiyo migawo mang'eny machalo kamagwa gi Life for Children gini osebedo kata gi luoro seche moko wuok oko kiwacho ni ji ni imbi konyo nyithindo ma gin kiye kata nyithindo mok nyal konyore. Nwachako gini higa 20 mokadho kendo wasekonyo nyithindo madhi mana 5,000 e higni ma wasekadho go mang'eny kabisa. Ng'eny gi osedhi university, sani moko jodongo ma osekendo nie utegi. Wagone Nyasaye erokamano ni wasetiyo tich machalo kamano. To ka nwachako ne wang'iyo nyithindo ahinya mane jonyuolgi otho gi weche mag okwimi. To wachako wang'iyo ni koro okwimi tin, koro wanyalo konyo nyithindo magin maonge jonyuolgi, ma ok en ni okwimi kende. Kaeto wadhi imanyogi, iluwogi ka chief, ikawo birth certificate gi, ing'iyo kuonde ma gidake, nikech nyithindo ma jonyuolgi onge te ok ni wanyalo wacho ni ok ginyal konyore. Nitie nyithindo ma jonyuolgi onge to gin maber nikech jok modak wetegi moko. Kaeto wachako wang'iyo kaka gidak, be wang'iyo ni to wanyalo manyo a guardian mane manyalo dak kode, waloso gi guardian kaeto waketo gi placement gi guardian no to nyiso ni rito nyathini. Kaeto wachako groups ma gibedo go together kendo ka gijiwore ka ging'eyo ni girito nyithindo makiye. Mano wasetimo kuom higni mang'eny. To ahinya gima waneno sani en ni nwaparo ni ka weche mag okwimi koro oserumo, weche mag kiye dhi dok piny matin, to waneno mana ka kiye, numbers ma kiye medore. To kok medore, jogo magoya goya simu mawacho ni ka ok achulo 3,000 to kadhi timo penj mang'eny koro madhiri nono. Jogo nigi jonyuol, to gin jonyuol to ginyal timo penj. Osebedo university kuom higa 4 kata 3 to kok ochulo 5,000 to kotim penj no, nyiso ni obiro rito nyaka higa mabiro mondo otim penj. System ma university sani oketo ma wach mar fee ni kok ichulo fee to kinyal pimo penj. To system ma be skunde mang'eny oketo ni ka ionge gi fee, kok itieko fee to kinyal biro e skul ni, ema hinyo jothurwa. Kendo hinyo jothurwa ma joma ni piny, nikech sama oriembi e skul. Naneno ka nyathi moro wacho ni Rift Valley kaneno ne citizen ko wacho ni pok odhi skul kata kuom higa achiel, nocho somo mane ot. Naneno konwang'o alama mar A. Iwinjo. To nyithindo te ok nyal bedo kamano. Ok inyal kadho penj. Awinjo kowadwa wacho weche secondary kendo day school. Ok inyal kadho penj ka in ja day tidak e gweng'. To kidak e gweng' tiriembi pile kae wacho ni nyocha se register koro wadwa timo penj, bi mondo itim penj. Ng'ano be dwaro ni maber adier? Ng'ano ok dwaro ni maber. System mar riembo jini kane en gima ne sirikal dwaro en ni kane isedonjo skul kata ionge school fees kata in go, mage momiyo osiptande wan gi gimiluongo ni social workers. Social workers dhi ng'iyo background ni. Koseng'iyo background ni tiwacho ni ng'ani ok nyal chulo fees mowacho ni umiyeno, konye uru. Mae gima owinjore odonje e skul. Aparo anasomo loka matin. To loka skul ka skul nigi social worker. Social worker gi counselor no en ni ong'iyo masilahi mar nyithindo, ong'iyo masilahi mar jopuonj gi mar jonyuol. Ni katek ahinya to wacho ni nyathini kik uriembe, en gi wich rach moro matin mowinjore wamanye uru daktari. Nyathini jonyuol ne ok nyal, ma kata riembe nyaka kiny pod ok obi chulo school fees ni. Konyuru nyathini mondo tik osom mondo okadh penj. Percentage matin mar day school miwacho ni C+ and above gin mana 14% manyalo nwang'o. Ok nikech ne gihero, nyithindo go riek. Nitie nyithinde gweng' manwang'o A nyaka Kiswahili to pok nowinjo Kiswahili, be pok owacho Kiswahili to nwang'o A. Iparo ni ang'o momiyo? Nikech giriek to ok migi nafas mar somo, iriembo gi pile. Ma en gima sirikal ni owinjore ong'i ahinya. To gin mibadhi mwawachogi. Nikech kidwa ng'eyo ni mibadhi nitie e Ministry of Education ka, en ni wan gi skunde mang'eny nyaminwa, mang'eny kabisa. Manyocha wang'eyo ni capitation nodhiye to skunde gonge kata ng'ata achiel.
be kata skunde go ng'enga modake moko waneno Rift Valley moko waneno kuonde moko to be ni winjo ni ng'ato maki ka jogo komaki koro to principal mong'eyo ni ka ng'at ma boss na mamalo cha ema kwelo mochung' ne ministry ni ema kwelo kendo giwacho ni mate billion mang'eny molal kendo ging'eyo ng'ama okawogi nikech pesa billion awacho ka ni billion pesa nigi tiende nigi footprints ne kumoro amora modhi inyalo nwang'e koro ok inyalo wacho ni wakia ng'ama okawo billion mag capitation ka ging'eyo ni joka ema kawo billion mag capitation ging'eyo ni joka ema kawo billion manyocha owinjore oger klas kata ok oger to be waling' aling'a ang'o mamono gikwalo ok gibiro kwelo piny ka nyaka sirikal kawo education seriously mondo ka gidwaro 100% transition en ni gichako gi gimiluongo ni day school no ema ka girido ma giketo 100% capitation au kata transition magi make sure ni capitation no omi jogo on time koro gipenj principal ni to ang'o momiyo nyithindo ok bi e school to ang'o momiyo ok gidhi e secondary school ka giwuok e grade 6 gidhi e grade 7 wang'eyo maber ni nyaka ibede gi drop moro matin nyiso jo chief kata chief e gweng' ni manyuru nyithindo moko dhi e skul ok bi konyowa nikech chief ok dhi konyo min nyathino kata wuon nyathino chulo school fees manyocha oriembene. Nitie gima dwa medo ka kendo wach ma